Nyakoromo gi nyaka ne yiero ma tarik 9 dwe mar 8 ne tim. Nitiere gik ma samoro chal ni pok oduono e chuny jomoko. Ka koro sani midhiero pod luwo commissioners 4 mag IEBC ma yande ne onenore ka gima ne obalo gi jowetegi e kinde yiero maduong' ma okalo. Kwayo moko 4 koro chwale od bura mar dwaro mondo mi duol kata gole apisi commissioners go wira ni ne gigwenyore gi dwaro mar chik ma pachoka. Nitiere kaka koro jomoko chwalo ng'ur margi ma gidwaro godo ni mondo duok kata golo oko apisi commissioners go. Mae oting'o kwayo mar duond bura mar Republican Party ma bende wacho ni commissioners go nodhi ataro mar chik katiba namba 72 kare mokwongo. Bende ne gidhi ataro mar chik matayo telo kod bidhruok, chayo apisi mane gitiyo ataro mar chik, rem luwo chik kare mar 232 matayo jotije piny owacho. Jadolo Ntumbi bende ogolo kwayo mare ne od bura mondo mi ogol oko apisi commissioners go, ka owacho ni ne giyie mar loko duoko mar ombulu mag jatend piny, yie gi paro mar NSAC mar loko duoko mar yiero, kwedo yiero mane gitayo, yie loko duoko mar yiero, loko pach jopiny, chiwo twak machal gi mano mar jatend kweth mar Azimio, rem luwo chike matayo nono kwano kendo lando duoko mar yiero. Bende kwayo nitiere machielo mar Geoffrey Langat ma bende biwo seyo kuom commissioners 4 go, ma bende giwacho ni nodhi ataro mar pend chik mar katiba namba 3 kare mar 2, pend chik namba 81 i kare mar 5 kaachiel kod chike mag IEBC namba 26 gi 30. Kwayo bende nitiere machielo mowuok kuom Owuor Steve Gary ma wacho ni commissioners go ne otimo ketho, achiel kuom gidhi ataro mar pend chik katiba namba 3 kare mar 2, pend chik mar katiba namba 10 kare mar 2 kod pend chik mar katiba namba 81 kod 88 kare mar 2.